To anta dhi yude ang'o? Nyaki keta e ler. Of course unang'eyo nyiri miluongo na Amina. Ineno ka Amina no kende no dhi okaw kete lemo. Ang'o mudwa miya? Dong ing'eni anadak kodwa of course. Mi bado na stay na masa yangu. No, nyaki kam clear mo ningisa ni ang'o midhi offer a relationship ni. Ineno, ano kan gachi. Koga nani? Subira Nigingia. Wewe. Subira mwanangu. Kuna rafiki yangu amenitembelea asubuhi mno. Bwana jogo mora ni kanisa ni okanyal kadho yoni mamon manie saloon go kulunga na go kod gimbaka bwana. Kwani ang'o matimre a trend ndi? Apenji. Ang'o matimi? Mi idonjo ang'o midonjo ga dala onge ching minyadonja dala wa mos. Nade. Ndonjo to nyaka aringo ne yani naringia wasichana wengine hapa. Mon manie saloon kataka. Koro yani gisiko ni sasa magine nigi siria. Lazima wanilie. Dong na ng'isi niya. Nitiere ma boys makichako wuotho go. To nyiri koro paro ni in gang'o? In gi cheda. Ok cheda. Chung. Oh, in gi chung. Chung en mok rum. Cheda en pesa michamo rumo. Oh. Tango mi mondo. Bwana video news bwana. Bwana an machato bwana ananeno kadar bwana. An ng'ina dhi we dak e gwenka. Yawa kanye minya penji nya dak kanye mopogore ga hero ka. Nade. Kwani onge kama nyalo dak mopogore gi dala kae bwana magi tango anyalo dak kata mana USA kata USB kata USC kata USB kata US. Ang'o ma kone dwa dar ne? Yudo tich. Ok mana kaka anon demand kani malo nyaka supply bed mapiny. Magi tango makia kwano gi. Otimo nyaka biashara. Wewe nyocha bwana an nyaka nyocha fwenyi ni time na mar kendo oseromo. To nyiri bende dwaro kuonde magidhie katedo. Nyocha dhi ago nyon mawacho ni bwana wang' ni koro kadwa nyonora e senior bachelor maonge gimoro ni bwana adwa nyonora muuni. Mane momineno ka wan ga osiep kodi. Kik nyako moro wuondi. Kik nyako moro pimbwini ya nikeni wadwa dagi ni aneno ka waero manade kare jako nyeo na simu manigi wanga dek gine iPhone. Agogo picha gi nyiri moko. Idwa nyako manyiew ni simu. Jomage ok simu kende. Kwani simu manade simu kaka oile mjoya mkopa. Sani kadwaro nyako mamindi. Iwinjo mabiro nyuoma. Nini wainde nyako matero pesa dalau. Wainde makelo gikelo do. Dongi winjo kasa ni luonga ni sing unya seme. Analokara muindi an sing. But mo ema nyake manje muindi marateng kamae. Mage te biro nyuom dokadi. Mage biro nyuom kata kalo fareyo. Mage moko kuom. An kalokara muindi sani. To nyako madhe kavano muindi no akwonga jam kode. Neni dum karanga. Soalnya beli kalau beli selis kerila, dosa selis kalau ya, mani nyena penjango, pesa nama ku bwana ineno pesa tahero mera, ineno Indian movies oketo wi bwana, ineno ni wayo chakoro message bwana ne moderi na bwana na adi alime anene kani nyako moro kani dwara kuro kani dwara ngo bwana an oyudi ni nyathi kich moro manyalo dak bwana kineno kigemoni manudho gi mapek Baka pek nade kitero kaka nyako dala we walo koda mae momiyo nyako cha ne yanyi to kine mane miyo nyako no yanya we sia makamano endo an na kwa chips mar 20 tionge go dongine mano kwa chips nini to koro ito ni nyiera ngo kani senge na onge 20 mano no kiwinji kisungu nini bayieko yani nongisi ne ande bedi ng'at moro bwana ana kisunga somo nyaka gi wasunge matendo kanye sikundwa